Erokamano owadwa bati. Yes. Adwa ne kijana matin we potosa wananchi. Kendo wadwa no wawacha dieri. Mana kaka wacho ni siasa en science. Winjo ko wacho. No sariambo ka ni nyorengo kapok wadonje e wang jowi. You know evidence. Ni nyege rengo. To adwa penji bati wadwa kata adwa penjo wadwa ni. Kenyuomo dhako. To mari dwa biro lemi. Kata wadgi chiegi kata yuori. Tekwer ni kikobi. Dhako ni be yeri adieri. Be dhako ni dhida kodi. Manyiso ni jogi wuondowa. To wan kaka government. Wan wamor. Gituoni. Nikech ok inyal wacho ni ero nyar ng'ato. To mama gi kadwa biro limi mamari. Tekwer ni kikobi. Tugo ni isa e sirikal. Ang'o mi umor kode? Onge gimise ne sirikal. Tiende ni gima ja DCP temo timo ka. Otwa temo nyiso ni en gi the numbers. Ma wan to be kuma wabedi. Ka election no pokorumo molandi. To kik gimor ni gidhi yombo. Mana kaka gima nwatimo ne gi Embu. Ema pod wadhi timo ne gi ol kalauka. Ing'e ni nitiere siasa mar go koko. To gi siasa mar do to do. To gi siasa mar ombulu. Makoro bati ka ombulu to dhi nyumo. Koro jogi gidhi gi siasa mar go koko. Mar neno ni watu wengi, mani Nyachayo neno ni watu wengi sana. To dakika mogik to ombulu onge. Mae gima no wuondo gi kanye mbere kocha. Embu. Te gima dhi timore ne gi Thursday dhi chopo. Adwa nyiso wadwa ni onge numbers monyalo biro e bele wang jowi kako wuondo go jopiny ni wipe wagi numbers. Nairobi wan gi 17 constituencies. Anyalo kwano ne constituencies go te. Nikech ang'eyo ni podo kijana matin. Wan ing'eni wasabedo ka kochakore tuo to kwago siasa ma Nairobi ka. Asabedo nyaka coordinator mar Kibaki na vijana e Westland constituency ka wan gi governor miluongo ni Sakaja ka en secretary marwa. Iwinjo. Koro miyo siasa ma Nairobi aelewa. Why pa yudo ga mana koma chiel e Nairobi ka. Oyudo koma chiel nang ni kanye kuma ene gi population. Okay. Iwinja. ODM musabedo kating'o kombe ma Nairobi. Iwinjo. Kwa chako gi Westland, wadhi Makadara, wadhi Kibira, wadhi Lang'ata, wadhi Madare, wadhi chonde ginene. Ya karutino kajwang ka iluongo ni Roraka. Iwinjo. Okay. Magi kombe wadhi Karbabu, Embakasi East, magi kombe ma ODM osebedo kating'o nikech magi kuonde ma joluo wanitiere. Koro we wuondo wane gi wagi numbers. Awinjo ko wacho ni coast ere ng'ama nigi e wipe coast modhi wacho ni coast gidhi yudo 60 to adhi yudo 30 owe potosa jopiny. Okay. Kura dhi chopo mae piny manyejo gi potosa go jopiny gi Sifuna gi ketho secretary general manye ber ki wuonde gi weche mag online ni romo dakika mogik to mbulu onge. Koro kijana matin adwa mana temo nyise ni siasa mar gokoko mar vijana matindo. Nikech kijana mineno ni eno ongo mbulu. Kijana mineno wawuoyo matin mineno miweno gi wacho ni ene makata ko wito kia. Isi wacho ni umoja onge ombulu. Wanyisi. Umoja onge ombulu. Ana mawuoyo wabadhi mita. Anadwa ng'eyo ka ben gomo. Wene chieng' woda. Order. Ineno jenzigi. Yes. Sani bati ki wito kitambulisho. Tingeni kitambulisho na life mari everything. Kende make sure ni kingo kinyi samondo apply kitambulisho. Vijana majensi mineno wuondo jogi. En ng'ama kiare nikech an kata kode ot jensi no an ga jensi adek. Ang'eyo. Okiare nikech ko biyo wito mbulu, okian okko wito kitambulisho en ng'ama dhi e bato mer to kitambulisho. Order.